Chunya odendo Nyasaye maduong' mosemiya ng'wono mondo ayudra ka kendo. To kapok atimo gimoro amora nikech wach mokela ka en yalo wach mar Nyasaye. Koro yiena walem nikech muma wacho e ngeche ni ket gik moko duto mitimo e lwet Ruoth Nyasaye eka gidhi maber. Koro yiena walem kodi. Wamiyo nyingi duong' Nyasacha e remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Wachiwore e lweti kaka lony e lwet jachwech. An man ka ni an ng'ati kendo an giri mar tich. An ka ok itiyo gima dati onge kendo ka ok iwuoyo gima dawachi onge. To mama omiyo achiwora e lweti Nyasaye, jal maneno gini bende achiwo e lweti, jal man gi chandruok be achiwo e lweti, dwaro mag ji nie lweti Ruoth. Itimne maber e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi muma, kiyiena tikaw muma. En sama ber ma wadwaro mondo owinj duond Nyasaye. Koro kaw koda muma isom. Ok adwa ng'eyo ni en kizungu, Kiswahili, loko machon, loko manyien, ki ang'o ang'owa. Gima ang'eyo ni muma, som koda Ezra ariyo matindo piero auchiel kod ariyo wacho niya. Muma wacho e Ezra ariyo matindo 62 wacho niya, Jogo nomanyo nyingegi e kitepe mane ondikie nying anyuola to ne ok giyudo. Hmm. Omiyo nokwan-gi ka joma ok owinjore. Apako Nyasaye. Nitie kaka odhi nyime kanyo to kama Roho Maler omiya en mana ni wanuoni jogo nomanyo nyingegi e kitepe mane ondikie nying anyuola to ne ok giyudo. Chunya omiyo nying Yesu Kristo duong'. Nomany nyinggi aluor. Yiena awache wach moro kapok alero mumbani. Jal moro nogona sime. To wacho ni en gi lweny mosechande ma lweny ni nyocha ochuno ka jasike moro ochopo ire mondo otieke. To oko akia akia kata nokoni Nyasaye koro timre nang'o akia. An okona mana ni pache nolal. To ka pache oselal, to oneno ka piny kunyore, onena gi wang'e, ok oleki. Akia koda nowuonda. Mano atimoni neno ma ng'ato owachona. Onena ka piny kunyore, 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 kunyore. To kalausi wuok piny. To biro gi lo, lo motho rateng'. Koro jasike cha ok one, to en be jasike ni ok nene. Koro ong'eyo ang'eya kanyo chalo ng'a pache odhi anena kanyo. Ochung' achung'a ok owuogi en kanyo. Ni to ka kalausi ni lal, to oneno ka jasike cha ni kucho ringo. To wacho nobet kanyo seche, chung' kanyo seche ka pache pok oduogo tamam. E sama notimo na neno ni takone ni winjo madam, Nyasaye ni kodi. To kapok owari, to dwar warruok Nyasaye dwa ni oti kodi. Nikech ka jasiki dibi mondo otieki, to Nyasaye kunyo lo kaka nokunyo ne Kora gi Dothan. Biseneno gima chalo kamano? Koro winjie muma ni gima muma ne wacho. Muma ne wacho ni jogo nomanyo nyinggi e kitepe mane ondikie nying anyuola to ne ok oyudi. Omiyo nokwan-gi ka joma ok owinjore. Ha? Kawuono adwa nawuo kodi mos. Gima roka onge. Sama omiya ni oroma wacho wach mibiro winjo. Jogo nomany nyinggi e kitepe mane ondikie nying anyuola. Ne ok oyudi. Kasto ok nokwan gi ka joma ok owinjo tich tijno, tich dolo ok owinjo giti, e anyuola ok owinjo gibedi ka gima gin jotelo. Kawuono masomo muma ni wan gi ng'ato ma samoro dwa nobed MCA. Osemanye higni to pok oradogo. Nang'o? Nikech nyinge onge, ok nyinge omany to ok oyudi. Jachien nyalo pando nyingi ma kata nyingi nitie. To jachien opando nyingi. E kinde moko kalemo, to Nyasaye wachona ni mwanduna osechopo en e, e, Owachna ni ni e port Mombasa. In fact nonyiso nyako moro mondo owachna. To gin containers. Moko green, moko red, moko blue, moko nado kwani gin containers. To penjo. To gigi dhi kanye gigi mag ng'a? Ni mago mwandu Nerea moselor. Emiterone. To gochona koni, "Hey, ang'o maneno ni? Nyasaye kona ni mwandu ni ochopo e port. To gin containers mopogore opogore to ging'eny. Apako Nyasaye. An mawuoyo kodi ni Nyasaye osekelo container to pok anenogi. Tiende ni nitie jachien moro, mara to ok jachien, mara to Ruoth loso. Nitie jachien moro manyalo dino gigi ma kata imanyo nyingi to ok yudi. Samoro nyi oro application iseoro aora ma nyaka nichak oro ma kawuono leche mag wang'i jony. Onge duoko. Interview usetim atima, duoko onge. Nyingi ema onge, jachien opando nyingi. Muma wacho ni nomany nying-gi e kitepe mane ondikie nying anyuola. Ne ok oyudi. To ma obiro miyo ineno ka ng'ama ok osomo ma ok gike kiwango migike tiyo chamo mosara odak maber to in kiwango migike nyingi onge. Kawuono akelo Yesu Rabi. Jal ma kata nyingi noruchi to obiro ndiko kendo. Jal ma kata nyingi nokuny piny to obiro pudhoni. Jal ma kata nyingi nolut ei nam to odhi goloni. Jal ma kata nokaw thuol modol mokaw nyingi motwe oninde motiye tidhi wuoye. Nikech adier adier nitie jomoko ma nyingegi onge. Onge adier onge. En kata kotiyo kodwaro transfer to ok oyudi nikech ang'o? Nyinge onge, jachien odagi e nyinge. En kata odwaro mana nyathi ok nyal yudore nikech nyinge onge. Imanyo to ok yudi. To kawuono akelo Yesu Kristo simba mar dhood Juda. Obiro manyo nyingi. Jachien odagi yie. Yesu dwa duogo gi nyingi sani, ok kiny. Yani ok adwa koni ni higa mabiro. A a. Sama yale ni ema nyingi duogi. Wan gi wagogini mosemanyo chuo onge ok giyudi nang'o nyingi gi onge to kawuono man kani awinje bwo teko maro maler nyingi nyaka duogi kendo kawuono nyingi duogo mitim igona sime ni mayo nyinga noduogo mayudo dichuo awachoni nikech roho wachona nawachni kamano wan gi chuo moko mosemanyo mon en onyombo kawuono to dhi kiny onyombo to dhi orucho onyombo to dhi nikech nyinge onge To ka ok kamano, koyudo nyako modwa kendo to lweny wuok e kindgi nikech nyinge onge. To sama yalo ni Roho wachona ni nyingi idhi many kendo idhi duoge, koro kimanye kitabu to nyaka yude nikech teko mar Yesu timo gik malich kendo teko ma Yesu nigo oloyo teko mag wasigu. Awachni Teko ma Yesu nigo duong' to lach to bor. Chieng' moro nyocha ayalo kamoro, ok kamoro, e Facebook. To koromo saa aboro otieno, To mama moro gochona. To amaka amaka ne pok anindo, an ok anind ga chon kamano. Nikech watimo connection gi ruodh ruodh polo. Kata ok alem to nitie connection ma watimo. Anyalo somo muma ma wuoye kode kata ok alemo. Anyalo kawo bug wer ma wer ma wuoye gi Nyasaye kata ok alemo. But connection watimo. Wa connect gi Nyasaye. Omiyo an ok anind chon. Koro koromo saa aboro, kendo kineno chon to aol kabisa. Koro koromo saa aboro bang' yalo e Facebook to apano neno. Nayalo godiochieng' saa abich auchiel ka. To gochona taparo ni eh, to ng'ano adi ma digochna saa aboro? Gin to ging'e na dhano nyalo ol ba anyalo nindo. To simo no ywak mang'eny to akon a a ng'at mowar, ang'at Nyasaye. Ayie mondo amak sime, to amako sime. To gima kwongo awachone ni ai, ng'i ane sa, en sa adi migochona ni? Tije donge en sa aboro otieno. To akoni ai, chunyi be ler mana kikona ni en sa aboro. Tigocho nang'o? To chako ywak. Akoni ah, ok ang'ad simbi. Wachna gimomiyo imanya sa aboro otieno. To kani, ei, aneno anena kiyalo e Facebook. To gik miyalogo. Mana gik man kuoma. Yaani atimo mano kaparo ni wad kamano e kaka notimo nikech ne ok anene, ne ogona sime to awinjo dwonde gi ywakne. To wachni ochuna mondo agochni saa aboro ni. Awacho ni kipimona wach to we ywak nikech iserado gi Nyasaye moro. To ka ne an minena ni ne an gi boutiques. Apani kawacho boutiques ting'e gima boutiques en. Tiende ni ne en gi udi mag lewni mag boutique mang'eny. Emomiyo amedo S no. To ne an kod mtokni, ok mtoka, mtokni. An nyithinda ne somo kama ichulo mana 50 50,000. Ot madake nachulo 50,000. Nowacho gik mang'eny mok oromo apimni sani. To kosewacho wachno to chako ywak kendo. Lemna, lemna. Giga jachien okawo te, giga jachien okawo te. Hey, mano kaka jachien omaya giga madongo e lweta, adok e dhier kendo. Ni, ii. Takoni to gigi gi, gidhi nadi? To chako lerona one by one, achiel kachiel. Nikech an be koro ayie ketho sana kata piny ru, to lerna mondo Nyasacha kanyalo miya wach manyalo konyego kata kalamba moro nyalo konye, to Nyasaye omiya ng'wono kode. Nolerona, nolerona, nolerona. Tapenje, itieko nie. Kuom mano, idwaro nang'o? Chieng'no be mana apenje ng'ato ni idwaro nang'o, ok ahero ga penjo ji an akoni donge idwa ni walem. To apenje ni idwaro nang'o? To kona, lemna. Abi an gi wach ma winjo cha kende madwa ni lemna. To en mabor kabisa, ok abi nyisi kama entie. To jali ne dokta. Mano to ayie pimoni. Mobedo gi mwandu hali ya juu. Min gi wuon nosetho. To paro ni chieng' mane gidhi e rapar min gi, mong'iewo maua moketo motimo gik mantie kaka en mane en gotonglo. To paro ni chuny anyuola nodok kode moroche. Akoni a mano mana jachien. Tachako lemone. Abe wachne no nochwoya ka pala kaluwore gi statement manondiko. Nalemone mawinjo ka sirimo moro omaka gi lambe no. To wach to ago ka watieko to akoni bed mos. Nyasachwa dhi timoni hono, bed gi kwe. To kwani Nyasaye ogwedhi. Owe sime, an be koro aling'. To bang' ndalo achiel ariyo kama, ndalo mo matin, akia ni otieno no kende to kinyne ogochona. Ok ahero ga sevo nembni ji ahinya, asevo ng'ama ong'iyo koro, ng'ama oseng'iyo magocho pile pile ema asevo. Kan be ing'eya? Takoni mm, ok ang'eyi. Ni donge an ng'ane manyo gochoni yo nikech nitie nying manowachona ma ok nyal wiya wilgo kata sama awuoyo kodi ni akiaye to wiya ok wil gi nyingno. To Nyasaye mane lamona an gi kwe ma kata pod imanya to an gi kwe. Tawachni Nyasachi nomiyo osiepna moro ogochona. Kiny wuok tich adhi manyo visa. Adhi overseas. Adhi tiyo to wachona ni adhi tiyo kuom dweche adi? Adek ki auchiel kende. Kar tich ni emorwenya akia ni en dweche adek to akia ni auchiel. Ni to dweche matiyogo adhi tiyo milion 3 mar Kenya. Adek ki 30. Ang' nung'won koda nikech nitie weche manyalo pong'o wi ng'ato chuth. Ma kaduogo to gopena ka atieko. Akoni wach adier, nadier. Aba apo apoya. Ok adhi tiyo kuom dweche moko taduogo kendo achako adok kuom dweche moko koro ayudo green card. Awacho ne wach adier, nawacho adier. Takoni koro walemo, walamo koro ok wakwa Nyasaye, koro wago erokamano mondo omiyi visa. Walemo. Nyaka nogochna no pok an winje, ng'eyo ni noyudo visa, ng'eyo ni nadi, gima ng'eyo Nyasaye to pok nofail ga, podi be ok obi fail. Podi Nyasaye biro fail ka weyo timo dwache. Nikech an gima ng'eyo ni Nyasacha ok aru. Nadhi kajuoga mondo Nyasacha oti, hakuna kitu kama hiyo. Nyasacha ok aru. Koro chieng' ma Nyasacha nofel, nofel karuwe, to ok naru. Ni oo ng'ani chanda matin. Mm -mm. Nyasaye en original nikech ondike muma ni en en Nyasaye ma janyiego mok riw kod nyiseche. Koro muma ma somo wacho gima temo kelo niya, nyako cha jachien nomayo mwandune nikech nyinge koro ne onge e kitabu mindike nying no onge gike jachien okawo dhigo ma kitabu oruchi molor. To sama nwaluongo Simba Kayuda Omwami Ratego Emanueli jal madagi ji Yesu komanda ang' Yesu olor gi teko mang'eny to Yesu koro chuno mana ji manye kawuono an kani kata nyingi onge ma kae to kari nolor ni nyithindo onge mwandu onge, pesa onge, ber onge, kwe onge nikech nyingi onde omany to ok oyudi. Gedo tamore nikech ichako gedo to gedo gik e kore nikech nyingi koro onge. Ing'e ni nitie gik moko jachien tiyogo manono kabisa nikech oneno ka kore dwa endelea to kawo nyingi orondo. Awacho ne kata ni gik mane Linton mabati onge nikech nyingi nyingi omanyo ok oyudi yudore sani. Kendo in emigo tatino ma an ema gwedhi ibiro manya. Nikech ang'e Nyasaye mating'o. Ang'eye. En gi teko mang'eny. Ochalo Fiat ma idho got. Ma ka idho got to ywak ni chuch, ichuch. Mane kaka Nyasacha chal. En onyalo muomo, omuomo ma Awach nadi? Nyasaye ma Nyasacha ok adwa ruo mari. Wuoyo kuom mara gi gik madongo motimo. Jalni nogole e dier jomotho, aluore. Ih! Jalni nochango iya kor achwich kohotore, aluore. Jalni omiyo anyuolo nyithindo maneno gi wang'a, aluore. Jalni opudhona ema nopidhna dala, aluore. Onego wasika monego ajuoga manobiro nega, aluore. Jalni kedo na lweny ma ok anyal kedo gi tekona, aluore. Jali yando okawo sucha motere piny loka overseas, aluoro jalni. Ang'eye jal matiyone ne ang'eyo gi gik motimo. Kendo awinjo sani ni kata kaka ineno timoni, chiende moko wuok sani. Chunje moko pudhore sani gi kaka timoni nikech tekono, tekono, tekono Yesu noseweyo. Wacho nomiyowa. Muma wacho jogo nomany nyingegi e kitepe mane ondikie nying anyuola. To ne ok oyudi. Ne ok giyudo. Omiyo nokwan-gi ka joma ok owinjore. Nyaka ei anyuolani kanyo jachien oseketi raura mokwani ka ng'ama ok owinjore. Jachien oketi madha madha kong'o midong' misumba. Oketi ka ng'ama ok owinjore. Jachien oketi kodhi manie iyi onge. Okwani ka ng'ama ok owinjore. Jachien oketi ka ng'at midak e rach nikech nyingi onge, nyingi onge koro ok iwinjori. Jachien oketi mwandu manyie choko maber. Kawuono usetieko gimomiyo uso gi be onge nikech nyingi omany to ok oyudi. Koro in ng'at ma ok owinjore. Ber kata gi mwandu ma in gogo. Ji mang'eny gochona bishop ne atiyo pesa pesa lal me lweta. Mm -mm, ok lal. Jogo nomany nying gi e kitepe manondike nying ji to ok oyudi. Omiyo noketgi ka joma ok owinjore. Gima miyo pesa no lal e lweti nikech ok ichal ng'ama owinjore. To Ruodhwa mang'won gi lalo ora ka sani mondo awachni niya, kawuono idwoko nyinge kitabu, kawuono idhi bedo ng'ama owinjore, kawuono tich duogo, kawuono chiegi manodhi duogo, chuori manoriembi duogo, nyithindi moselal duogo, nyaka manolal higni apar mokalo, kawuono giduogo nikech nying dhi yudore kendo idhi bedo ng'ama owinjore. Awacho ni nyakundinyi moserami mino kido. Gine ema dhi sani nikech there is power in the name of Jesus to break every chain. Wacha Mungu aitwe Mungu. Kawuono ibiro luonge ni Nyasaye. Iluonge ni Nyasaye mani malo. Koro kawuono gimoro amora manyo onge. Wan gi chwo gi mon moselargo lo tanda wuoya. Kawuono idhi duok nyingi. Idhi bedo ng'ama owinjore. Ok iwachna gimomiyo in kata igo ohala no ok nen. Nang'o? Nikech nyingi omany to ok oyudi. Koro ok iwinjori. Gima miyo ndulume go nyathini no piny, omany nyinge to ok oyudi koro ok owinjore. Gima miyo dhako no romi gi chode nikech nyinge onge. Kawuono biro bedo ng'ama owinjore. Nyathini ma neko goyo ni manyo okalo penj dok owuoyo mana kende ne nyinge ema ok oyudi ok owinjore to kawuono Yesu wachona mondo awachni ni kawuono nyinge dhi yudore to dhi bedo ng'ama owinjore tiende niya gima sande no dhi weye obedo nya kijana ma nyocha university ma jachien ogolo university nikech nyinge koro onge university odok owuoyo ma kendo ng'udho law iwen dhako ma yach awacho ni sani ni nyingi ma nyocha jachien ogolo dhi yudore sani tidhi bedo ng'ama owinjore lweny momaki momiyo anyuola nok romno kawuono nyingu dhi duogo mayudre kendo ne udhi bedo joma owinjore wasom ni winji jogo nomany nying-gi e kitepe mane ondikie nying anyuola to ne ok giyudo omiyo nokwan-gi ka joma ok owinjore adwa ni ing'e ni chandruok matimi no osekwani ka ng'ama ok owinjore ma nyingi onge kitabu gima miyo kipuro to ji keyo to in chambi tho Nikech nyingi onge, ok oyudore kendo ok iwinjori. Gima miyo en kiyudo jatich to ok tiek dwe, jatijni ringo dhi. Nikech omany kama jatijni dibedie dalani ka. To ok oyudore, nying ok oyudore, koro ok iwinjori mondo jatich obed e dalani. To kawuono ma wuoyoni, Yesu rekebisha gik maricho te. Okelo spare parts. Obiro wuoyo kamitoka mano oneko mobam ma namba plate olal ma nyinge mane ondik kuome oruchore to kotere garaj tikwongo itimone panel beating irieye mokwongo koka idonjo kuome gi chumbe gi gik madongo dongo gi, gi, gi rangi asto iloko nyinge kawuono Yesu ni ka ma kata nyingi nyonge kitabu tibiro lok nyingi sani in mane idwaro ruoth idhi bedo ruoth nikech nyingi eri duogo in ma nyidwaro dhako idhi yudo nikech nyingi dhi duogo mibed ng'ama owinjore e nyim anyuola in chi liel ma piny ochamo nyingi dhi duogo e kitabu mibed ng'ama owinjore ohandi marochore ni nyingi dhi duogo e kitabu mibed ng'ama owinjore Mama cha nyocha owachona ni opo mana ka ng'ato gochone nyiso ni Nyasaye nigi teko mar timo gimoro amora. Anyisi gimomiyo in walamo ni pile mwaka nenda mwaka rudi to ok timre nikech ionge kod yie. Koro kawuono to nyingi mondo oduog e kitabu. Nyingi dhi duogo e kitabu. Mwanduni misechoko ma jachien mayi gi thuon. Ubed dhako ma nikendo to ichieno, ineno kaka osandi kido ma en go kit jachien. Wuono nyinge dhi duogo kendo dhi bedo ng'ama kare. Ubed nyathi masomo to riek maber, lakini kochopo sa penj to wiye wil. Mano nyingi ema ogol e kitap anyuola. Kawuono odhi duogo tidhi bedo ng'ama kare. Dhako moro nyocha okone dhako moro mwalemogo ni to nare ama yalo ga yala nyithindo cha ito milemo kendo imako ich. An ka mondo awach ni kata sani mak iyi motawno sani biro neno gik matimore kaka nonyiso wadgino e kaka Nyasaye nomiyo wadgino nyathi. Tiende nitie wach ma Nyasaye oro ng'ato mondo owachni ka Nyasaye dwa nokal kanyo ka gwedhi. Koro we luor. Nyasachwa nigi gik madongo. An awacho ga ni ji ni we kwa Nyasaye ji matin. Nitie gik moko ma, ma, ma mago gin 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 mag sis, gin ok owinjo kwagi Nyasaye. Gin gibiro biro automatic. Bang' kisewinjo wach Nyasaye milemo Nyasaye, ilamo Nyasaye weche moko madongo, modong' mathindo thindo to biro biro automatic be ok chandi. Koro adwaro mondo ikaw pachi, wadwa lemo kodi. Jal moro nyoro na message ni mama, yala yala injili. Generator midwaro Nyasachwa dhi kelo. Ing'e nakia be. An bende ayie kuom jal mayalo generator kende. Mano be gima ok owinjo kwa Nyasaye. Nyasaye kwayo gik mapek. Kaka iwinjo osetugo ng'ato no, okelo. Adwa ni nyisa wachane gima idwaro kuom Jehova Rafa. Jehova Shalom. Jehova El Roi. Ang'o midwaro? Modong' iwa obed ni abeda bag sisi, nitie moko koro imedo ameda. Ondiki e Muma mar Mathayo. Ne kuongo dwar pinyruodh Nyasaye gi tekone maduong' mondo obedie. Kasto gik modong' imedonu ameda. Nomednu ameda, imedo. Koro an ka mondo wanyis Nyasaye weche madongo. To gik modong' koro meda ameda. Mago to lwar alwara, mago lwar ok chandwa. Adwa nalem kodi kawuono. To bang' lambani, sama awuoyogo ni awinjo ka gik moko timore kanyo, awinjo. Nikech teko mar Roho mane iya timo gimoro sani. Teko mar nying Yesu Kristo mayalo timo gimoro sani. Akia ka in be iwinjo ka gino timore. Mulna TV welemo. Wamiyo nyingi duong'. Wapaki Wuoro Maler. Wadhi ali kendo wapuoyi. Wadendi wating'o nyingi malo. Aonge gi luoro kata kibaji. Ang'eyo ni wach mayalono nigi teko nikech mano e wach ma Roho Maler nomiya. Joma nyinggi onge, Nyasaye ndiki duogi. Nikech ondiki ni kane oyud ka nyinggi onge, koro ne ok gibedo joma owinjore. Mi mondo obed ng'ama owinjore. Erokamano Ruoth kuom ndise kendo kuom timone. Nyingi mosiko mondo oyud duong'. Igwedh studio ni gi ji te matiyo e iye Nyasaye. Igwedh wuon studio. Igwedh joyalo te man ka. Nyasaye maratego. Igwedh kipindi te manie studio ni. Nyingi mosiko yud duong'. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Adier an an jal mowar. Nitie samoro ma kabet to kapimo akoni e Nyasaye kara to ne wara. Onge wach. Wan gi kanisa town Nairobi. Winj wachni mos. An gi, wan gi kanisa town Nairobi. Mfangano Street, Mfangano Street, Mfangano Street. En e kind Afya Center gi BS gi Kaisi koch e Mfangano Street. Kichopo Mfangano Street, dhi but supermarket miluongo ni Eastmart. Lok ng'eyi ni Eastmart, ng'i mbele ni, biro neno katen mag drisni kani kanyo. Oywangore Hotel, Rau House, donj kanyo, irome gi gimoro mane pok iparo, rom gi teko Nyasaye, bi mondo walem. Wan Kaloleni e hall mar Joka City but City Stadium. Arwaki e dhoot ma mang'iyore gi choo, dhoot ma ole kokoto. Bi kanyo, arwaki, iyudie gik midwaro kuom Nyasaye. Wan Mombasa, St Patrick, Mtongwe, machiegni ka jolweny to chiegni gi jo NYS. Bi e skundno, idhi yudowa kanyo gi teko Nyasaye. Wan Mambo Leo, Nyasaye nomiyowa pap, wakete hema. Yiena mondo ibi kanyo. Wan kanyo gi Nyasaye maratego matimo hono, arwaki. Wan Simbi Nyaima, arwaki. Nyasaye ma ono ogwedhi ka waromo. Yiena ikawie nambana osiepna. Nyasaye mondo ogwedh ji duto ma lwetgi osechopo e kanisa kaka ne en kanisa ma wendo. Aseneno ng'wono kuom jo Nyasaye, aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Mano ok nyis ni gi Nyasaye ogik. Ka Ruoth omiyi, kela kela. Kaw namba nano mondo watudre e yo moro amora. 0720 40 39 13. Anoni gi dholuo. 0 7 2 0 4 0 3 9. 1 3. Nyasach honni gi ranyisi mondo ogwedhi ka warado e remb Yesu ja Nazareth. Amen.